Machiegni kendo nyakwara mgaji wang'yo mago motenre kod wechego mag thieth, jokanyo mag migawo mar thieth kotelnegi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Amref okoni biro mar tuo mar corona ne orocho chenro mag kedo kod tuoche mag malaria, ayaki kod kahera. Mane giange lipot manono mar nonro magisebedo ka gitimo nyaka ne corona donje pacho kaka Judith Omondi leronwa. Jotuo mag ayaki, kahera kod malaria ok osebedo ka yudo kony makare mag thieth e pacho kae nyaka ne coronavirus chakre. Ma kaluwore gi lipot mane ogol kod jokanyo mag thieth kotelnegi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Amref kod migawo mar thieth ma pacho kae. Lipodno yango ni 95% mar jochiw thieth e kauntis 6 kuma oting'o Siaya koni biro mar midhusi mar coronavirus ne orocho mokalo chenro mag thieth ne tuoche mag ayaki kod kahera ka 80% to ne oyango ni thieth mar tuo mar malaria bende ne obedo kod rochni. E ng'eyo adieri koa kuom jotuo, 58% mar jotuo mag ayaki mane ogolo pachgi ne okoni chenro mag yudo kony kowuok e ute thieth ne odok piny kipimo gi kinde mane pok midhusi mar coronavirus omolie pacho kae. 52% mar jotuo mag malaria bende ne ochwalo ng'ur machal kod jogo man kod tuo mar ayaki, kako machielo to 28% mar jogo man kod kahera kende ema ne ogolo pachgi kotudore gi wachni. HIV burden that was considered high was Siaya, Mombasa and Busia. For moderate regions were Nairobi, Washingishu, and the low HIV burden were in Nyeri. The TB burden, we conducted that in Nairobi and Mombasa for high burden, and moderate Siaya and Nyeri, and malaria prevalence, high malaria prevalence settings were Busia, Siaya, and Mombasa. There was a shift of resources to COVID-19, which reduced the focus on sensitization of other disease programs, including HIV, TB, and malaria. Midhierogi kaluwore gi lipodno osemiyo jotuo ahinya to mag kahera kod ayaki oyudo tuoche mamoko kaka dang'ni mag paro. Bende manyalo romo 42% mar jotuogi osetiyo kod omenda mathoth e manyo yore mamoko mag thieth mondo mi gires ngimagi. Riwruoge ma ok mag piny owacho koro dwaro mondo piny owacho donjie konyo jotuogi. Ok mana sani to kata e geng'o midhiero machal kod ma e ndalo mabiro. Jokanyo mag migawo mar thieth osingo mar jiwo lwetgi e bero chenro mag thieth e kuonde thieth duto ma pacho kae. We need to build back better after this COVID-19 pandemic. It was an opportunity for Kenya to respond the way we did, and I think we shall be vindicated once the post-action review report is done. And I strongly believe, as part of the support systems within the Ministry of Health, we shall continue to work with our partners, all stakeholders, to ensure that we invest in the resilient building activities so that our system, our health system, remains resilient, because the best time to prevent the next pandemic is now. Judith Omondi, Ramogi TV.